as UDA. En gima ber nwa kabisa ni kineno kaka party leader ma wuon piny mar abich osebedo kawacho ni wadwaro gimiluongo ni vibrant opposition. Wadwaro ni sirikal mondo keep on check. Nyaka wang'iu nikech kapo ni bubbling to samoro onyabedo ni wakier kamoro to kwang'eyo. Koro wuok mare mawuok oko no en gima ber kendo kaka Kenya Kwanza en gima warwako ahinya kabisa. Nye watimo mkutano marwa mokwongo mar Kenya Kwanza ot maduong' mar wuon piny William Samoei Arap Ruto. To nye wawacho ni wadwaro ni mondo wadhir jopiny mondo wanyis jopiny wawinj dwaro mar jopiny gima gidwaro ni watimre nade watim nikech king'iyo sani budget manyo kadhi gi bunge manyo oruo mar 12 chande tiyudo ka sirikal manyien marwa ni wang'ado karibu bilion 300 oko. Nikech kane wadhi e yiero ni wabedo gi budget ne wabedo gi gimiluongo ni impulse budget ma president chung kamoro to wacho ni kaka UDA osechako mana tich. Bende kata mnaka kosechako tich jatend piny Kenya